go to organizations like the World Bank and IMF. Gito gina bit chifa to still kau mangenya inyarok to winyuru. So Kanye that would say we are a bit okay. The only thing mabende aneno a budget ni pesa mobile doaro for the whole year is about 4.24 trillion. To 4.24 trillion gi ngin one go ne more less than Mathane. Yes. So how are we going to get it? Okay. Tax or command or work? Could the question how are we going to get it? In a committee mar finance, pesa new the golo kamanade. Method modwati yogodo and expansion of tax base. Yeah. Mondo chule kuro mangeny to yud pesa no instead of jomane chulogo manok tigo gi osuri mamalo. Mane method mutiyo go kanyo. Yeah. Kapoka we bende weche magarita kwe bendo neno ku medo ne gi omenda moro matin ke chal mara rita kwe okodhe kata maber gi chenro mar budget makawuono ni ende. Well, arita kwe to kamoro in a wrong time for me to answer this. Nikech wach kwe ni ma mi okoro kata sama wueni nitie demonstration mawego ka wuodwa onegi. It is a very sad thing. Onege to give me onege wakia. Blogging bine go dano. In fact, ngat ma otimo timnie kata obero no duong saidi e sirkal e namba ariyo ka police force. Ngat no winjo osemaki okuwinjo beni pod ni irito. Chon ne nitie chik moro mane sirkal ne godo ni ka odonji ni a criminal offense to straight away ibedo interdicted straight away. Kuriloso wachi ni ko yud ka gige gi ne ler e kiduogo. This man should be interdicted. Pod gi kiwacho ana kia chikungi. Erokamano.